machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi Tv kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno kendo aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendo wa kendo laktar wa odiechieng' ma kawuono osechopo e studio. Obro nyiso wa ni nyinge en ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage, kae to wabodonje twak achiel kachiel nikech ng'eni chenro ni thothne wakelo lakteche mantiere kod lony mararieya mondo mi gikonywa e weche mopogore opogore. Machiegni daktari. Erokamano Ruth. Mokwongo daher wacho ni nyinga en Dr. David Ode. Atiyo Kisumu town ka ema thiethe. Thiethna moloyo sana en e yo mar it kod duol. It kachiel kod duol. Atene ni gitudore koso giduto te gine wiche momiyo mane neno ni ber ka ikete maino. Gitudore kaka tiyo to kaka beduol tiyo to giriwore gi tokum ka to kod tok dhok ka, koro gitiyo kanyakla. Erokamano daktari. Kawuono daher mondo mi wagoe mbaka kotenore kod chandruok moro ma bende thothne wanene ga to samoro bende wanene to kwakawe gi maino mang'eny mokalo, chwer mar remo kowuok e Erokamano. Daher chako kawacho ni nie wich. To king'iyo kaka nitiere gi gik mamoko ma e wich, iyudo ka ene the most prominent part of wich ka. To tije maduong' en mar yweyo, en rangach mar muya ma wayweyo. Tijum kiwe mano to en be chia mar del mar neno wang' mar ng'ato oluwore ahinya kaka chalo. Ka adhi mabor kendo en ni seche miyweyo to nitie gik ma tiyo. Muya miyweyo no nyaka bed gi temperature malong'o machal gi temperature mar del, to nyaka bed ni muya miyweyo nikech en muya mowuok e kor lwasi oting'o gik mang'eny, buru manitiere, iro moramora mantiere, kata chemical moramora mantiere nyaka chunge. So chunge ma seche ma chopo piny e obo mari to bed yamo ma almost sterile. To bende nyaka neni muya miyweyo ni kokalo e duondi to en gi temperature maber machal gi temperature mar the rest of the body. To mondo mi oket temperature mar yamo miyweyo kata bed ni ong'ich manade mondo chop kanyo, nyaka bed manigi remo, blood supply moloyo maromo kabisa. Kendo kwa ng'iyo nitiere leche mang'eny ahinya modonje e ka. To leche gi gin ma gimiyo tiyo maber mondo mi temperature mar muya miyweyo ni obed malong'o. Nitiere king'iyo kaka korachiji koracham opogore, nitiere gima iluongo ni septum. To septum ka endi en gi sing'enge mang'eny mag leche mag remo. Kendo ka muya kalo kanyo to sama tin to mako temperature mawachono. Daktari, aneno ka ikelo na picha maber mokalo mar kinyalo ng'iye gi yo kambele kod kaponono ni nyalo bar wich gi ediere mondo betang'nwa maber kaka gimakore kod duol kachiel kodaka it bende wanene picha manyime kani. Daktari, nikech wantiere kod tuwa kotenre kod chwer mar remo kowuok e daher mondo mi inyiswa nyisa kata doko ni sepimonwa kaka tere kod leche mang'eny mag remo mamiyo ni yamo madonje iye bedo yamo maler mochungo maler mondo mi ochope ubo ka oler mondo mi okonywa.
terwa mana matin nono kotonere kod kaka chal kod kaka opoge mondo mwadonjane e twak wa mawadhi godo nyime mar chwer mar remo kowuok e nikech yie kata odoko ni nitiere kod leche mang'eny mag remo to okonego bed ni chwer remo okonego bed ni koro ochwer achwera ma koro inene ni koro chwer remo cha. Erokamano, picha mon go ne gin picha ariyo. Nitiere mokwongo chande ineno kanyo ma diere tir no, to bath koni gi koni to nitiere gik maluongo ni sinuses. Sinuses gin ang'wen. Nitie mamalo cha mayo e kar yier ma wi wang'ni maluongo ni frontal sinus. To kia kanyo e kind gi wang' to nitiere sinus machielo maluongo ni ethmoid sinus. To kibiro piny mar wang' ka to nitiere sinus bende machielo miluongo ni maxillary sinus. Manyiso ni gin auchiel? Gin ang'wen. Gin ang'wen? To gin ga in pairs, there are 4 pairs. Kura asewacho ni adek mwanyalo neno e picha mokwongo no. Sinuses gi gin hoho manie e chogo ma wang'e. Wabiro wacho chieng' moro kendo gimomiyo gin hoho kaka gin no. To gin te gigolo mucus te ma drain, ma chwer e to kose chwer e to lak mos to donje duol. King'iyo picha mar ariyo ni en picha machal, en kagima wabaro ng'ato diere te e wiye kochakore e wiye nyaka duonde. To koro king'iyo picha ni mae kore to i ka endi ok en mopie. Nitiere kaka en gi gode to kod valleys e iye kanyo ero, holo mag okak nitiere matindo tindo. To mago e kuonde ma chungo yamo mwayweyo. Waluongo gi ni turbinates. Gin turbinates adek. Achiel mamalo, achiel madiere kod achiel mapiny. To king'iyo turbinate mamalo ni tichorori matin gi wiye kanyo to nitiere kendo bur moro moluongo ni sphenoid sinus. En inyalo mana nene e picha ilani. Mane sinus mar ang'wen. Koro kiyweyo to muya kale umi kanyo to donje i turbinates kuondegi ichunge tikimiye temperature machalo gi mar body koka oridore piny e duondi ka. Nigi kaka wacho mokwongo cha, en gi remo madonje, leche mag remo mowuok kuonde mang'eny. Nitiere mowuok katok ka to dhi piny, to nitie mabet wuok gi mbele kacha to chak dhi piny kanyo. To nitiere moko mowuok pien dhok ka dhi malo. To nitiere diere kamoro kanyo kinde ma wang'iyo ni to en bathe mar to nitiere diere maluongo ni septum ma wanyalo neno kama leche gi orome machalo sing'enge mang'eny mamiyo yamo moyweyo bedo gi temperature malong'o. Bedo maber gi temperature makare, liet makare. Daktari, kwa doketo kwa en chwer mar nose bleeding. Seche makoro ng'ato nose bleed kata seche ma remo wuok e ng'ato, onyalo bedo nyathi, onyalo bedo ng'ama duong'. Ang'o madhi nyime kit ngimani gi lak sechego? To watiere kod kidienje adi mag remo machwer e kapo nono ni watiere kod kidienje? Erokamano. Ka chwer remo nitiere kaka waketogi. Onyalo bedo ni en machwer remo korachich. Onyalo bedo machwer remo koracham. Mano nyiso ni ochwer konchiel. To nitiere machwer remo kon gi kon. Koro kon gi kon chwer remo. To bende nitiere kidienje machielo ni
onyalo bedo ni chwe remo koa e arteries. To nitiere machwe remo kowuok e veins. Magi leche mag remo mopogore. Nitiere leche mag remo magolo remo koa e adundo katere the rest of the body. En gi pressure moloyo ahinya. To nitiere leche magolo remo koa e the body katere adundo. Gin pressure gin ni piny. Koro magi categories magi chwer kaka wanyalo wacho ni chwer remo. Ma wantiere kod kidienje ariyo, machwer nyakonchiel kod machwer duto te. To bende ginyalo timore kotenre kod kuma remo no wuok, onyalo wuok e vein kata artery, ma bende waduto te wang'eyo tije gi ni gipogore. Daktari, jomage mantiere ga kod thuolo mamalo mokalo mar yudo chandruogni mar chwer mar remo kowuok e machwer remo ni wanene ji mangi nitiere waluongo ni nitie categories ariyo mag chwer remo. Nitie chwer remo manene e joma pod rawere. To nitiere chwer remo manene joma koro joma dongo. Magi kaka gibet. Nitiere joma dongo, nitiere joma tindo, ok nitiere joma nitiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chwer mar remo kowuok e En kamano to seche moko bende biro kaka wabiro medo twak, wabiro neno ka nitiere gik ma miyo remo chwer kidienje mang'eny. Kendo kanyo madoni wadonje, gimomiyo remo nyalo chwer e kowuok e vein kata kowuok e artery, kochwer nyakonchiel kata kochwer kowuok e umi duto te ariyo. Ang'o ma thoro kelo chandruok ni daktari? Erokamano. Daher wacho mokwongo ni kako bet gi kaka kit dhano en. Iyudo ka ji ohero mulo umgi. Samori mule to king'e ni kare mulo umi. So gima miyo chwer remo mang'eny mogik tik ok ni chwer ma wuok maburore. Onyalo bedo ni chwer mana matin, ondonga mana matin. En mulo Sakasa tisoko umi gi lweti. Kamoro in gi kogno mabor. To kokini nyaka wang'. Nitie kaka wang' noridhi umi kanyo to chwer remo. To mago are minor traumas. To nitiere joma nigi shida machalo kaka mag athung'a. Ma nyaka wang' ogir. Kokamano to thinyo ume mang'eny. Wang' nobed gi machwer. To bende nitiere joma oyudo chandruok mar masira mar ndara. Kaka sani ung'e maber, nitiere yore mang'eny mwawuotho e ndara. Yore mag matokni, yore mag pikipiki, yore mag ndigni. To daher wacho ni nitiere kategori mar pikipiki ma iyudo ka pikipiki en gima ringo matek, to ok wakawo gimijing'o rwako gik ma protect wich, gik maluongo ni helmets. Iyudo ka ng'ato riembo pikipiki to onge helmet, to ting'o ji kata molo adek e pikipiki achiel mondo obed ni ting'o ng'at achiel. To ka wang' pikipiki ni tuomore gi gimoro kata okiere ndara, to kaka wacho ni is the most prominent part of the body, en ma wang' nokwongo go ndara. To kogo ndara nyaka wang' ohinyre mobed gi ibed gi machwer. Mano hinyruok mar To nitiere seche moko ma wan gi kata kansa mar nikech kansa ting'e ni bet kamoro amora. To kansa mar nyalo bedo kata umi koracham oro korachich. Koro iyudo ka in ng'ama nigi chwer mar mawuok konchiel kende. Sakasa kata be mani ok imulo umi, ichiewo chiyudo ka chwer remo. To en pile ochwer mana koracham koni. Pile koracham koni. Mano
nyaka ondamo kawre matek mondo ng'e ni tang'o omiyo mano timore. To bende nitiere gik maluongo ni infection mag kod mag sinuses ma wawacho ka. Nikech seche ma infection nie umi ka, to iyudo ka remo be koro ringo matek. Tiyudo ka pien mar iume gi iye bende koro bedo mayom yom. Koro en gima lwar piyo piyo, to kolwar piyo to nyaka wang' umi ni chwer, kaka wawacho ni nigi blood supply ma very rich. Nitiere bende jok manigi shida mag remo. Shida mag remo gi ng'eny. Nitie gima iluongo ni hemophilia. Hemophilia ni iyudo ka nitiere gima wakose e del ka, mamiyo ka dipo ni remo dwa chwer to remo riwore piyo piyo, clot piyo piyo to mono chwer. Iluongo ni hemophilia. Nitiere moro bende ma biluongo ni von Willebrand's disease, kaka iluongo gi dholuo wang' ne bed mateka. En be en kanyo iyudo ka joma nigi shida gi gin umgi biro chwer kon gi kon. Kata mana nitie kansa mag remo. Kansa mag remo kisewinjo gima iluongo ni leukemia. Leukemia en kansa mar remo. To kansa mar remo ni en bende ka in kode to nyaka wang' umi chwer, to chwere biro bedo kon gi kon. Koro kichaki ing'iyo ka nitiere gima luongo ni chwer remo ma umi kende ma chwer. To nitiere chwer remo bende ma iyudo ka umi ni chwer, to bende nitiere chwer mar remo kuonde moko e del ka. Iyudo ka umi chwer, to kapo ni ibedo gi dendi kamoro ridhore, kata wani igori piny tigo chongi piny to kanyo ridhore, tibiro obiro chwer e dakika mang'eny molo kaka onego bed ni ochwer ga. Nikech pile pile ka ng'ato ohinyore to pien dendi oridhore, chwer mar remo konego bed ni dhi moloyo dakika 9. Kokalo dakika 9 nyiso nitiere shida moro e del ka momiyo ochwer aming'a. Erokamano daktari. Wabomake kanyo mana matin nono wakawo yweyo kaeto wadhi nyime. Bang' thuolo machuok waduogo wang'iyo chwer mar kowuok e remo. Daktari wacho ni gik mang'eny mopogore opogore kele. Ahinya kuom joma dongo wantiere kod masirni kaka mag apiko, wantiere kod tuoche infections, wantiere kod chandruoge mag remo kaka kansa mag remo kod gik makamano. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Rabuon mobul. Gik ma idwaro: rabuond nyaluo kod chumbi moromo. Kaka ilose: bul rabuond nyaluo kuom dakika 20 kod potgi. Pokgi kaito ituone chumbi moromo. Inyalo chame kod chai kata nyuka, kaka gino miluongo gi dho ngere ni snack. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali.
To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Minwa, agal toto, abebo. It's been a while. But you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811 447# to get a Toti Jaber. Machiegni kendo daktari gi kama ne waweyo godo cha emwadhi kode nyime. Erokamano. Nitiere bende adwa wacho gik mamoko be manyalo miyo ng'ato chwer ahinya. Joma nigi hypertension, blood pressure, ma kamoro ne osomigi thieth to nikech samuoyo ma ji nigo iyudo ka ng'ato we thieth. Koro blood pressure chako idho malo. To achiel kuom gik man jogi biro go hospital en ni gi chwer sawasawa. To kata mana joma nigi shida machalo kaka magi diabetes be nyalo bedo gi shida mar machwer. Ka chwer to nego wang'i malong'o ahinya ni tang'o miyo mano timore. Ka chwer to nego ng'i malong'o ahinya ni ang'o momiyo matimore. Nikech nyalo bedo kansa, onyalo bedo tuo kaka mar sukari, tuo mar hypertension kaka nileronwa cha, mabende samoro samuoyo maki kod yath, samoro nyalo bedo masira mar apaya modhi okelo hinyruok. Iyudo kacha ka bende hinyruoge gi nyalo kelo chwer mang'eny mar Daktari gi kama wantiere no adwa ni mondo mi wang'i ane kaka ng'ato biro iri kaka laktar molony e weche gi. Onyisi ni an chwerga. An chwerga. Kata ochwer konchiel, ochwer acham, ochwer achich, kata ochwer giduto te. Itimo pimo mane samoro biro ka seche go ok chwer. Pimo mane mibiro timo mondo mi pim ni ma ato ibiro kotenre kod tuoche infections mane wawacho cha, kata kapondo ni oyudo hinyruok e weche mag masira kaka ne wawacho cha, kata kotenre kod tuoche kaka mag hypertension mane walero ka. Ino wuon kaka jalony ibiro timo pimo mage. Ka ng'ato biro ka ji biro hospital gi shida mar machwer stages mopogore opogore. Inyalo biro hospital ka osebedo ka chwer, to seche mibiro hospital no ok chwer. O seche moko nitie joma biro hospital ma ka koro gino gi chwer ma ok ginyal ka gidonjo e ofis ka gi pod chwera. Wachak gi jomo biro e hospital ka gi ok chwer. To giwacho ni ni chwer pile pile. Koro an adwa ng'eyo ni chwer. Bas, gima kwongo watimo en ni wadwa ng'iyo ni to rembi ringo matek marom nade. Wadwa chako blood pressure. To kwa sechako blood pressure to wabiro ng'iyo yumi. To magi watimo na kaka isigonwa, isepimonwa tete kaka ni chwer, kata ka in gi chwer mamoko ma timore e dendi ka in gi masira to dendi chwer mokalore gi kaka wawacho mokwongo ni ok onego bed okal dakika 9. To ka en ng'ama mama to yudo ka remo magineno pile dwe ka dwe cha bende pek ahinya. Mago be dwa heri ng'eyo ni to opek, ok bino kalo
okalo kinde manojabedo kokalo ka chon koso tinde nang'o. Mago gik manyaka jatuo pimnwa. To ka koro wang'iyo iumi, nikech umi ni ema omiyo ibiro osiptal, to wang'iyo ane ni to ere kama umni chwergo. Nikech seche moko wanyalo ng'iye to waneno ni nitiere gimo modongo e umi ka. Maka nyaka bed ni nitiere kama ochwer. Nitie gik kuma luongo ni papilloma. Papilloma gi gin gik madongo matindo machalo grapes matindo tindo. To gin e to gichwer ga kabisa. Koro mago gik manyalo chwer, waneno gi joma tindo. Ka wayudo gi to wagolo gi to mani kaka chwer mar rumo. To wadwa ng'iyane to be nitiere kata mana kansa moro ma nochakore e umi ka. Kata ochakore e sinus to dongo mochopo e umi ka. Bin umi dinore, to kodinore, to dinore konchiel, koso dinore kon gi kon. Kochwer konchiel, koso chwer kon gi kon. To kaniponi gima neno e umi ka, wachak wang'iyo i duondi. Wang'iyane ni to gam duondi ka chal nade e dhogi ka. To bin nitiere gimoro mathule making'iye tineno ka gima thulore, ok en kaka pile cha. Nikech nitiere kansa moko madongo e tok to gidongo maduong' ma iyudo kothulo wi dhogi ka ma opogore kaka pile. To ka waseneno mago, dwaher timoni kata test, kata be mani onge gimo maneno ma very obvious, seche mwatimo ni examination. Nitiere test moko madwaher timo. Mokwongo tik en test mar remo. Wadwa ng'eyo ni to remo ni en ochopo kiasi mane, bin in gi remo matin, ise develop gima luongo ni anemia. Koso gik mamiyo remo ka chwero chung piyo ka bin odok piny, nitie gima luongo ni platelets. Mano be wang'eyo. To kwaseng'iyo remo, to koso nitiere sign ni in gi infection. Nitiere ka ing'iyo gik maluongo ni white blood cells. Ka their levels odhi piny, tinyalo bedo gi infection. To infection bende nyalo miyo ibed gi chwer mar remo. Kok kamano, to bende nitiere ka bin tuoche moko manyalo miyo kidienje mang'eny mag remo dhi piny, that is blood cells. Iyudo ka red blood cells ni piny, white blood cells ni piny, to maluongo ni platelets be mamiyo machungo chwer mar remo cha be ni piny. Waneno gine gima miluongo ni aplastic anemia. Aplastic anemia en ka kidienje mag cells mag remo gi odok piny. Inyalo yudo infection, tinyalo yudo chwer mar remo mar duol. To bende nitiere pichni mwagoyo, x-rays. Nitiere plain x-rays mwanyalo goyo e umi, nikech tuo nyalo bedo ni e umi, tuo nyalo bedo ni e sinus, tuo nyalo bedo ni e tok umi kocha cho. So x-ray, wachako kata gi plain x-ray, moloyo kwani osiptal, kama plain x-ray ni manitiere minyalo go, to wagoye. Kokamano to nitiere bende x-ray moko molos e lony mamalo, weluongo ni CT scan, be wanyalo goyo. Kokamano to wanyalo kata goyo gima luongo ni MRI. Mago x-rays pichni mwagoyo mondo wang'iyane ni to ang'o makelo chwer mar remo. Yes, remo. Daktari, awinjo kimulonwa kamoro kanisa moro kidienje mopogore opogore mag remo kaka white blood cells odok piny ahinya, gigo makonyo remo mondo mi oti tije maber odok piny ahinya, infections kaachiel kod gigo nyalo kelonwa chandruok mar chwer mar rum. Ang'o manyalo miyo white blood cells odok piny ahinya e del? En infections koso onyalo bukore abuka to maka ng'ato koso? Kamano, nitiere gik mamiyo matimore. Nitie ka bende yath ma kwa wamuonyo to nyalo miyo kidienje mag remo gi dhi piny. Gin ka bende yedhe mopogore opogore mang'eny. Nitiere moko mithiedhogo tuoche kaka magi thyroid problem, nyalo miyo mano timre.
nitiere yedhe mamoko mang'eny be mwatiyogo kata mag blood pressure ma nyalo miyo mano timore. Nitiere yedhe machalo kaka mag geng'o rem gi be manyalo miyo mano timore komuony gi e yo mokare. Mano be wawacho ni kimuonyo yath onego bed ni muonyo yath ma daktari ong'eyo, to daktari ng'iyo cheki kinde ka kinde ni yath mimuonyo ni imuonyo e yo malong'o. Bende nitie kabin tuoche moko mamiyo magi dok piny, kaka wacho mokwongo cha, kansa mar remo nyalo miyo blood cells dok piny, nikech kansa mar remo ni iyudo ka gimo timore kume kaka leukemia. Iyudo ka odonje i gimiluongo ni bone marrow, nikech remo te losore e bone marrow. Odonje ondhudho. Ondhudho ne. Koro kodonje ondhudho to omako ondhudho te ma kuonde ma kata platelets ka onego bed ilose, omako te kuonde ma white blood cells onego bed ilose, omako te. Koro ok inyal loso kidienje mag remo gi e yo makare. Daktari, chandruok mar chwer mar remo e umni bende inyalo yude kowuok kuom jonyuol. Samoro nyathi okawe kowuok kuom min kata kuom wuon. Onyalo bedo ni wuoth e remo koso? Erokamano. Nitiere moko ma waseneno ma waluongo ni gin hereditary diseases. Owuok kuom janyuol. Mbele kacha awacho gimo miluongo ni hemophilia. Hemophilia ni en kidieny mar remo ma wuok kuom jonyuol. Adwa wacho ni sigana moro chon, ka uneno queen ma England, kinde mane kingdom nitie, queen gi king ne nyithindgi nyuomore, to ka wede onyuomore to iyudo ka tuo mag hereditary machalo kaka hemophilia gi medore, nikech un gi genes madwa chalore. Koro genes gi ka chalore to unyuomoru, to nyaka koro nyithindo man gi genes man gi shida ilagi bed mang'eny. Nomiyo wach moro mar ka kingi mane ji nyuomore wede norumo. Koro miyo ne kanoserumo to wach hemophilia ni nodok piny ahinya e family mar joka kingi. Mano nyiso ni kata wan ka wanyuomore, ka wan wede, to mondo wabed gi shida aila machalo mag hereditary problems, including mag remo machwer ahigi, nyalo bedo mang'eny ahinya. Omiyo ok ber mondo wede onyuomre. Manyiso ni en tuo kata chandruok ma inyalo gol kowuok kuom janyuol moro kuom wat moro to dhi ir ng'at machielo. Kamano. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Kawuono waketo maino kuom chwer mar remo kawuok e um. Samoro rembi chwer ga kowuok e umi di ng'eny, tinene ni ma en gima bro chok kende, ma en gima timaga kamano. Daktari wacho kata ni kineno ko chwer kamano to ber ka iringo idhi ka laktar mondo mi ocheka ni to gini oa kanye, en ang'o makele, chandruok mane manitiere manyalo miyo beni remo chwer e umi, rum achiel kata giduto te, mondo mi yud ka kikunyi. Wakayoyo mana matin nono, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Waduogo bang' thuolo machuok nono. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tukufu. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikire. Mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Cham olembe mang'eny, alode, bende modh pi moromo. Mae biro miyo pien dendi pichni. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. The President-elect shall take the oath of office as administered by the Chief Registrar of the Judiciary before Her Ladyship, the Chief Justice. Komiti moyiedhi matayo lokruok mar telo yango ni ikruok ni kare mar William Ruto chamo muma mar apis kaka jatend piny Kenya mar abich. Jo Kenya medo keto geno kuom jatend Kenya moyier William Ruto mar kabende obiro chopo kare manifesto mare. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka en achiel kuom joma ochwalo kwayo mar dwaro bedo spika mar od bura mamalo. Machiegni kendo penj laktar kod Dr. David Odenye studio wang'yo chwer mar remo kowuok e uma. Daktari, ng'ato seneno ka remo gi chwer kuom nyathine kata en owuon, obiro iri kaka laktar molony e weche mag duol kaachiel koda ka it. Idhi timo nonro mage ni wacho kacha ni nitiere tests mang'eny ma itimo to thothne en test mane ma ng'ato nyalo timo kata ka in owuon pok ochopo iri mondo mi ong'e ni chandruogni ni ka aring ka Dr. Odenye. Wateri chir matin. Chwer marum ni ido ka ochakore gi edala. Kendo ido ka en gima bira puya nono. To ang'o ma ng'ato nyalo timo ka mano timore seche ma uchwer kapok odhi ka laktar. Kapok odhi osiptal. Mana dier. En ni wahero wacho ne ji ni beda gi kwe. Ka umi chako chwer remo bed gi kwe. Ka bede kom to imak umi gi lweti lit lweti ariyo ma thuon to kod maluwe ti maka umi ti dino mana maber ni to seche midine no iweyo mos gi dhogi kibet idine kata dakika 5 ka ok i release lwetigo ibiro ka chwer mar mang'eny biro chung. To seche moko ido ka ng'ato ochwer mang'eny ma kamoro nikech umi kochwer mang'eny seche moko kata blood pressure inyalo lwar madhi piny kabisa. Ma seche midonjo osiptal tidonjo ka ng'at in ng'ama oting' mikele
osiptal nikech umi ochwer mang'eny koro ise develop gimiluongo ni anemia. Kamoro kata blood pressure ni piny ma ok inyal kata wuotho. So kibiro sechego to gima duong' kabisa mwakwongo watimo en ni nyaka wamedi pi ma miyo rembi blood pressure ni duogo malo. Nitiere kabind pige mwamedo mopogore mamiyo mano timore. Wachako wakawo rembi matin to watere laboratory wapimane ka nitiere remo moro manyalo bet ni chal gi mari mondo wamedi remo. To remo ni wamedi mana kadiponi osechwer mang'eny ahinya makoro kwang'i kama tin na ng'ama not the into shock. Nitie gima iluongo ni hypovolemic shock mabiro ka rembi osechwer ma pi mar dendi odhi piny, blood pressure ok nyal pimre maber, kwang'iyo kata heart rate mari ni malo. These are resuscitative stages. Waduoge mondo ibed ng'at manyalo bet gi ngima maber kapok watimo ni test moro amora. Seche ma wakawo remoni bende wabiro kawo bende mondo wapim ka nitiere tuo moro amora ma idendi kama miyo kata ka umi chwer ok obed ni uchwer e yo moro mar ajali. Ka en mar ajali to mano is very straightforward. Ka en mar ajali to ng'e ni ajali ni momiyo umi chwer. Ka diponi bedo ng'at mane umi ok chwer ga chon. Kata be mani kamora en ng'at mogo. Kata kiwacho ajali nitie jomoko be mogo goye kata gi joma gidhaogo ogoye kata gi jo maundu moko obiro. Mago to yot gin gik ma wase yudo ni remo wasemedi pi to waseng'iyo kama ohinyore walose kata obed ni en gima itwang'o kata obed uma ma wari construct kanyo to idoka dala. Kamoro idok dala, kamoro duore kaka hinyruok obet. Ka en hinyruok ma bet lich ahinya to onyalo ruaki e ward seche ma pod recover. Kama daktari dwa duoke chien matin mana kiyiena nipimonwa kacha kata ne wachako ng'iyo gigo monego bed ni ng'ato timo seche ma intiere kod chwer mar ka intiere dala. Namba achiel ni wacho kata ni ng'ato mako ume kama agi lwete ariyo to iyweyo mos gi dhogi. Thothne iyudoga ka ng'ato mako ume to ong'iyo malo. Onego bed ni itime kidieny mane? King'iyo piny koso king'iyo malo? To ang'o gini ma ng'ato onego bedo ni timo seche ma ume chwer kata nyathi chwer e dala? Erokamano, waler kanyo maber. Ka umi chwer, beda ka ng'ama obet kom kaka betne. Imako umi kibet piny kaka betne. Nekech kiketo umi piny ka ng'iyo piny, to pressure mag remo dok e wi teto. Koro ka pressure dok e wi teto, mano biro medo umi chwero mang'eny. To keto wi malo, to remo ma chwere umi ka mondo donje e duondi yot. To ng'eni ko donje duondi kuchacha, to biro winjo ka obiro thung'i. To ko thung'i to koro ing'eni ok inyal dhi mbele gi umi mimako nyaka wang' ni we. Seche ma remo chako ochung' nikech remo makore e duondi e umi ka. Oklot. To seche ma oklot ni momakore e umi ka, to nyaka wang' umi dinre. Gima kik itim, kik ibukri ni umi odinore ba thinye. Nikech kithinye tigolo gima ne omako chwer mar remo cha. Kowuok oko kendo ibuja kumna chwer kendo. Weya ka kodinore no obiro wuok mos bang'e. Antiere kod picha ka daktari. Ipimonwa kata ni ka nyathi ume chwer kata ka umi chwer
to ikulori imako umi tikulori, pressure mar remo dhi medore wich, manyiso ni remo dhi medo chwer mang'eny. Kae to bende ka otime kaka otime picha mar ariyo no, to nyiso ni remo nyalo dok chien madog nyaka e duol, ma bende nyalo kelo chandruok. Tiende ni magi duto te ok onego bed ni timo, mwane ni picha gi. Kamano. Yes. Magi te ok onego bed ni timo. Ok onego bed ni timo kamano. Onego bed ni kaka ibet no. Ibet straight maber. Item kaka inyalo ibeda gi kwe maber, kik ibed ng'ama koro achiedh nade momako, nikech achiedh nade omaki to kendo adundo ni bichako gwecho matek, to ka adundo ni gwecho matek to blood pressure nyaka dhi malo, ka blood pressure ni malo to chwer biro medore. Nyaka item kaka inyalo te ibed mos. Timoro bende thothne wathoroga timo ni seche ma ng'ato ume chwer iolo ne pi mang'ich e wiye. Wach mar olo pi mang'ich ni. Erokamano. Mano nyalo konyo. Nitiere seche moko ma gima timore ni ka wiyi liet, tiyudo ka leche mag remo gibedo maduong'. To ka wiyi ng'ich, yani ka nitie something ma cold mikete wiyi, obed pi mang'ich, or ka in ng'at ma nigi ice cube, pod inyalo kete e pat wiyi ka, to miyo koro leche mag remo size gi dok piny. So they undergo vasoconstriction. And kamano timore, gichalo mamiyore. Gimiyore. Ka gimiyore, to koro chwer mar remo be dok piny. Ma kaber tinyalo ket ice kata inyalo ol pi mang'ich mondo mi o controle. To wach mar keto wiyi ataro kata kulo wiyi, mano en gima ok onego bed ni itimo kata matin. E seche ma ng'ato ume chwer, thoroga bedo gik moko kaka wich bar, daktari. Daher mondo mi mulna mana matin nono, chwer mar kotenore kata kotudore kod wich bar, ang'o matimore ga e seche ma kama? Erokamano. Wich bar biro nekech gik mopogore opogore. Achiel, seche ma rembi odok piny, to nyaka wang' wiyi ne bari. To samoro wiyi nyalo bet ni bari nikech in gi hypertension. Iyudo ka blood pressure ni malo. So seche ma blood pressure ni malo, to wich bar be nyaka ibedgo. Koro iyudo ka wiyi bari to umi be chwer. Nikech remo dok piny. Yes. Koro thero kelo wich bar. Yeah. Moro ng'ato ok oyudo masira mar apaya, moro ng'ato bende ne ok ohinyore, ng'ato ne nindo to chiwo yudo ka ume ne chwer. Uma chwer seche ma ng'ato nindo ni en ang'o ma thoro ga kele? Wanene ahinya kuom gima oluongo ni allergic rhinitis. Mani allergy problem mar e allergy ka nitiere ilili moro ma ji jabedo go e Ting'e ni ka ili to nyaka yud kaka igwonye. Achiel kuom gi en ni seche minindo to umi chako ili. To gini ko ili tibiro winje kata ma nindo. Tipo mna ka lweti. Kendo timore ahinya kuom nyithindo. Lwedo kamoro kaboro ne nigi kogno mabet beth matin. To so e ume. To nyaka wang' ume no chwer. To seche moko be gir. Ka ng'ato gir. Ng'eni seche mi gir to nitie a lot of pressure ma build up e umi. To pressure no ko build up to nyalo miyo leche mag remo gi tugre ma chwer. Mathoth ni onyalo bedo allergy, onyalo bedo pressure kod gik makamago manyalo miyo ng'ato ume chwer achwera seche monindo. Daktari, seche ma ng'ato nindo kaeto ume ochako chwer, iyudo ni samoro no nindo ataro, samoro bende no nindo gi bathe. To seche monindo ataro ni seche ma ume chwer, manyiso ni remo cha dhi dok gi chien, ma bende nyalo kelo thung kata choking, ma bende nyalo kelo chandruok. Okinyiswa ni ma inyalo geng' nang'o, nikech seche minindo ok ing'eyo gima timore dendi, po mana ka kare ne inindo ataro, umi kare chwer to dok gi katoki kaduondi kocha ka lokro mar muya, ma bende nyalo kelo chandruok mang'eny. Apano nyalo kelo kata wito ngima, nikech onyalo kata dei mitho. Iwacho adier, remo ma chwer seche ma ng'ato nindo no, mana achiel kuom shida manyalo bet, nikech onyalo lak ridre modonjo e duondi.
ting'eni kodonjo e duondi to oklot kanyo, iyudo ka clot ni airway, in gi obstruction mar duol. Ber ahinya ka ng'ato nindi ka wiyi ni malo matin, in gi pilo matin. To dend dhano nigi yore mageng'o wach mag gima nyalo kelo chandruok ailano. Nitiere kaka brain, obwongo mar ng'ato, neno ka ng'ato nigi shida mar gima modonjo e duonde madwa dino kar yweyo. Seche ma gino timore, odonjo e duondi, oumo duondi, to iyudo ka oxygen level my blood dok piny piyo piyo, to carbon dioxide my blood be dhi malo piyo piyo. Ka carbon dioxide my blood odhi malo nikech remoni nodino duondi, to nitie center moro my brain ka iluongo ni respiratory center. So suddenly it wakes up that respiratory center, my brain. So what happens? En ni gik moko tema timore mondo chiw ng'ato timore. Mano kaka din mar dhano ochwe. Ni obwongo ni biro chiw gik ma dendi mondo mi chiw maber, ichak fuolo. Nikech fuolo no e gima biro dhi bet mokwongo. Kichiw ka gimoro dino duondi nyaka ifuol. Mane wach. Manyiso ni del bende dochwe e yo moro ma kantiere gimoro madhi marach, to nitiere kaka oswichore koni gi kocha ma ka gimoro dino duondi tifuolo kata oyawre, to ineno ichieo to ineno ni kare gimoro ok dhi maber e dendi ka. Wantiere ga kod weche mag athung'a kod chwer mar daktari. Miyudo ni ng'ato athung'a ni kode ka atume bende chwer maseche ma samoro otemo thinyo umeno korka chwer mar cha bende medo bedo mang'eny. Mulna mano matin daktari. Athung'a jabiro e yore machalo kaka mag waluongo ni viral infection mag manyocha ng'eny ahinya, kata mana corona be en viral infection, bende nyalo bet e shida mar kinyalo shida mar ka. Seche ma yodinore, nikech mano gima timore e athung'a. Dinore, to kodinore nyiso ni nitiere kaka leche mag remo oyawore. Faki momi dinore en leche mag remo oyawore. Giyawore e tabines, to giyawore e nasal septum ka. To pien ma umi gi iye, seche ma mage timore, to iyudo ka embo bedo weak. To seche mo bedo weak no, ka ger, to nyaka wang umini chwer seche moko. To ibiro yudo ka ma timore moloyo to seche ma isebedo gathung'a kata ndalo moko 4-3. Ok en gima jatimore seche ma koka athung'a ne ochakore. En ni gigi timore mos. Kochopo ndalo mar 4, tiyudo ka koro umini gino ojonyo. Emomiyo mondo chwe remo yot ahinya. Daktari, ere gimonego be ni ng'ato timo mondo miyo ritre kapo nono ni samoro anyuola ne nitiere kod chandruok mar chwer mar ni mondo mi kik ibed kod chandruogni, kaka ji onego bed ni dak mondo waduok chien chwer mar nikech samoro nyalo chwer mang'eny mokel ni chandruok. Kadipo ni en gima ringe e remb ji jo family, to ber mondo ong'e ni family nigi shida machal kama. Nitiere test monyalo timo mondo wang'e ni family nigi shida mar bleeding, to mae kaka en. To kaka wacho mokwongo cha, ka ochopo kama ji nyombe, en mana ne kiwango mar ngima, kit ngima wanago sani pok wachope kama wanyalo time genetic counseling, ma
ka in gi nyako moro midwa nyuomo kata in gi wuoyi moro midwa nonyuomi to dala un gi shida mare chwer mar remo ni ok di her ni jabathi midwa yudo ni bende ni gimbe dala gi kocha gin gi chandruok mar chwer mar remo ni nikech ka bedo un jo yariyo mowuok kuom famili man gi shida mar chwer mar remo to nyithindo biro bedo gi shida ma ok dwaro yudi. Era kama ya daktari to bende chandruok minyalo tiek chutho inherited problems nose bleeding nose bleeding to mana kaka wacho chon cha ka irito umi maber ok ibeda ni in ng'ama thinyo ume saa te rit umi maber nyaka riti ka in idwa thinyo umi so roughly to mondo chwer bedo mayot ahinya to gi moro ma luongo ni nose picking cha every time tido ka ng'ato oseketo lwete e ume mago be nyaka waritre watemane weyo. To gi yedhe moko mawacho ka nitie yedhe moko manyalo miyo ng'ato be chwer gin bende nyaka wawegi. Nitiere yawuoyi ma wanene e ginene wanene e streets joma nie street ma jatiyo gi yedhe mamero ji. Nitie yedhe mamero ji moko moting'o cocaine. Cocaine no en a very powerful medicine kaluwore gi leche mag remo. Joma sniff yedhe gi mondo jochwer remo bende yot ga kabisa. Koro watemo sayo gi wuoyo kodgi maber ni tima kamano giwe nikech samoro nyalo miyo gi chwer kabisa. Ero kamano daktari, kapok watieko chenro wathoro ga bedo kod yedhe moko ma indongo ne nyithindo e umgi kae to bende yudo ga lakteche moko bende wacho ni samoro kodhi ahinya to ber kiwang'e mondo mi kik ochwer ahinya. Kaka jagono mantiere kod lony wachno wamulno mana watino kotero kod wechegi. Nitie kabed thieth ma wajabet go mag thieth ka waweyo ma wacho mag resuscitation ka mar mako kapok ichopo osiptal ka. En ang'o ma watimo ka ng'ato chopo osiptal waseneno kama chwer. Ko waneno kama wacho nitiere sing'enge mang'eny e septum kama remo ka wayudo ka kanyo ma umi chwergo nikech be kanyo ma umi chwerga ahinya to nitiere kaka wawang'e waluongo ni nasal cautery. Wawang'e gi some special instrument ma connect to electrical gadgets. So wawang'e ma leche mag remo gi bed modinore kabisa. To ok wawang'e gi gimoro amora. Nyaka ibi osiptal eka watim mano. Ok wawang'e gi mach. To nitiere moko ma chwere moko mawuok e artery mano to ok inyal tieko gi weng'o. Nyaka wanen kama artery no nitiere mwadwa tude. Nitiere kaka watudo gi e Ero kamano nya daktari. Kapo nono ni ng'ato deher mondo mi otudre kodi mondo mi med ng'ado ne riek medwoyo kode iyudi kanye e chuny boma ma Kisumu ka? E chuny boma ka athietho e clinic mango e Doctors Plaza ma nie Aga Khan Hospital. Nyalo miwa namba mar simu kiye? En 07222 Daktari adoko nero kamano makende kuom kawo thuolo mari mondo mi biwago mpaka kotenore kod chandruok mar chwer mar remo kowuok e bende wayudo kacha ni nyalo geng' kendo inyalo thiedhi e yore mopogore opogore kendo adokero kamano ileronwa ipimonwa matut tijum kod kaka losi kod gik moko nego bed ni ng'ato timo kapo nono ni remo chwer e ume. Ageno ni kwaluongi kendo tibodoge chenro mar penj laktar. Ero kamano anaduogi luonga kendo. Ero kamano. Med puonjore mana kaka winyero mano en Dr. David Odenya wadoko nero kamano makende to in bende jahera mar chenro ni wadoko nero kamano makende kuom bedo kodwa nyaka kendo odiochieng' machielo kwa bokelo ni chenro mar penj laktar oriti masani.